Midhiambo masani nyakwara Mogajwang' wagoyo ni erokamano kuom bedo kodwa bende nyadichiel kendo. Machiegni e twak ma bende waiko ni TV mar Omigeno mar Nyanza News Network kaka pile iluonga Nyapunde Brian kata King Nyams Kalisto Lorio Skari Machogo kawan kod Aviko Modem, Aviko Livewire, Aviko Pimaliet makwang' od ng'ato. Machiegni kendo e chenro bende waiko ni nyakwara Mogajwang' ma bende loso malach e weche ma kineno kuom nyako to ogola chunyi direct. Bende okigo mondo mi chaki ne nyako no kendo. Machiegni chakruok mar chenro nyaka ngorumo. Viko machiegni. Erokamano. Mose oganda bende selal negi ndalo mathoth. We akawo thuolo ni mondo mi achaka mos jokanyanam odhiambo ma kawuono en odhiambo makende ma Nyasaye olosonwa kendo mondo mi wachak warom kaendi kaka joka ng'ato ka wago mbaka e weche moko ma ok odhi kare ahinya kuom jowa matindo ma nyiri ma nyalo miyo ng'ato ng'iye kendo chak paro nyadiriyo. Wago mondo odhi direct twak ma bende wase iko kawuono. Nitiere nyadi mang'eny ma joma nyiri gi ka gidongo inena ka nyako makare to nitiere kiwango kata mana kidieny mako chopie to ido ka nyathi ma nyako ne kendo koro opogore kit wuodhe kit rakruoge jomo associate godo yo malach en ang'o gene maka ng'ato neno kuom nyako rawera madwa kendo to chunyi aya kabisa. Brian, nitiere gik mang'eny ma kawuono nyithindo manyiri odonje kaka nyocha wasewuoyo part mokwongo mar nyithindo ma yawuoyi. Nitie gik ma kineno ka ng'ama rawera ma wuoyo timo to kata ka in nyako to nyaka ibed gi paro nyadiriyo ni to ng'ani be en ng'at moro ma serious kata mochomo yo manyalo dak kod nyar ng'ato. Adieri ne wachako bet piny mu wachako wang'iyo gik manyalo miyo nyiwa koso yudo jogo ma ginyalo dak godo. En thuolo makende madwani mondo mi wapuonjore ka in gi wach moro tinyalo oronwa kalure gi lai ma owadwa Brian osechiwo kuonde geko mondo mi wayud to in pachi kaka janeno ka achiel kod jawinjo marwa into iwachi ang'o inene nang'o. Adieri makende kawuono nitiere gik moko ma nyithiwa manyiri timo ma samoro nyathi ma wuoyi nyalo bedo kod gombo mondo mi owuo kod nyathi ma nyako ni to gichako maber to ka gikidiere kamoro kata yudo ka osiepni endi kata ng'iyo ni endi ok nyal dhi mbele kalure gi achiel ariyo ma nyathi ma wuoyi otimo nade ofwenyo kuom nyathi ma nyako ni endi kamano. Ipani achiel kuom gido ma wuoyi koneno kuom nyako ni nyocho ong'iyo gi nyako ni kata gisebedo ka ng'iyo kuom ndalo malo to ka ofwenya ni nyako ni timo gini to owerego. Adieri Brian en gima kare ni kata bed ni wang'iyo to nyaka wang'e ni to wang'iyo e kiwango mane kata wang'iyo gi jok machalo nade. Number 1 tik gima nyalo miyo nyako koso yudo ng'at manyalo bedo kod serious e weche mag marriage en ni iyudo ka jok ming'iyo godo iyudo ka ing'iyo gi jok moko ma ok keti ibed kod nying maber oko kama kuonde mwarome gi jogo iwacho ni jok ma intiere godo nyalo nyiso gima in adieri. Omiyo samoro amora ma in dongo kata isechope rang'iny moro ma idwa ni tim gimoro kata idonje weche moko machalo kaka mag kenygi nyaka ibed nyathi ma nyako modimbore nyaka ibed nyathi ma nyako ma timo gike e yor achana ok ibed nyathi ma nyako ma en gosiepe ma helu kata osiepe mag walo ma ok mi ibed ng'at ma serious e ngima. Kisungu lungo ni show me your friends and I tell you who you are. Ne osiepe gi define ng'ama in. Osiepe gi nyiso gima in. Omiyo ka in gosiepe ma walo to ng'eni in ng'at ma walo onge kaka inyalo bedo ng'at ma serious gi ngima to osiepe gi teto gin joma walo. Tiene ng'ama wuoyi kata ka pok ng'e ni nyathi ma nyako ni ng'ama nade ki fwenya ni ng'ane gi ng'ane osiepe to ok chop kata yire. Mago oseketo ji mobedo mabor kod nyithindo manyiri. In gi gombo kinene kende kuwuotho kende to lombi kendo oywayo chunyi mondo mi yudie twak makende kode mondo ing'e ni to chal nade. To ka ang' imiye thuolo mondo mi odonje ngima ne ochak yudo twak mondo ing'e kaka sadhi to idhi yudo ka en gi kit osiepe moko ma walo kata osiepe moko ma ok ket kata in iwuon ming'iyo kode ni ngima ni bed makare. Koro iwinjo ka gini nyalo miyo chuny ng'ama wuoyi nyalo bedo kod buok mowaji to kare nyako mana aparo ni ochoma yo to osiepe gi gin joma chal nade. En adieri makende. Thoth rowere matindo yudo ka seche moko ka seche ma pod gitimo osiep yudo ka onyalo bedo osiep nyako bedo nyako ni madho kong'o bedo nyako timo to koro donje e keny yudo ka embo go mondo yude nyako kata mane kanisa ipana ng'ama kelo ma osiepna
Nyadi mang'eny onge dichuo manyalo gombo mondo mi oyud nyako marach kata nyako ma kite ok ni kare. Chutho ji gimoro amora ka sana weche mag marriage kaendi kwa hao to wahao mondo mi wandi bende wayudie jok makare nikech adieri makende marriage biro e paro weche mag keny biro e paro mar wuoyi to nyako mokwongo tik nyako kwongo chake ga nyuola mo ae ni to an anyuola ma ae ne gin joma chalo na mama na en ng'ama chalo na joma yawuoyi ka ohero kawga example mag minegi ni to mama na ne en miyo machal nade kaka mama na orita kaka mama na oketo wa wadongo ne en miyo machal nade omiyo samora mora modhi ka odwaro nyathi ma nyako to kwongo keto mane pache ni to adwaro nyako machal nade adwaro nyako manyalo timo ma adwaro nyako manyalo timo ma adwaro nyako makata ka wuotho kata ka yudo tudruok gi joma moko to imi luor moro makende osiepna wanyisi gimoro ni ka iwuotho gi nyako ma decent in character to in bende imi luor nitiere nyako moro makata kiwuok midhi go dala to kaka en kudhi kode iwacho ni adieri ng'ano odo nyako no kata ka bed ni en gachiel ariyo moko but en nyako mobidhore to nitie nyako moro ma kata ka diponi uromo ora ka in mana gi wuod ne rumo wacho ni adwa nadhi arome gi nyako moro musiepna kamoro kata une e magawa moro udwa ne ugo e mbaka to kit kata mano osiepne modonjo godo tipenjo to magi to nyiri machal nade nyalo chandi ahinya. To kongo ne be an issue e marriage. Adieri makende ni kongo is an issue. En mana ni kawuono to jowa kata ojende wa matindo osedhi mokawe mobedo gimoro manyaka wuono. Wacho ne wan joma civilized. To civilization okoseketo wabede e okang' maber mar yudo gik maber manyalo miyo ngima wabedo maber bang'e. Wasetiyo kod lony ma oketowa e okang' moro magalagala ma ji ok newa ka jok mar focus. Koro wachalo slaves make lony. Wachalo jok ma lony okete twech. Nikech yudo ka wuono inyalo romo kod nyako to ipenjo nyako kama ber munyalo rome to kiwinjo ka nyako en suggest ni mana ni wadwa rom kata mana e club kamoro e pub kamoro kude math magik makech gi ing'eni gini nyalo chandi ahinya ka ing'at mane dwaro nyako moro mobidhore kata e bed mani in iwuon in bende ija math to hiye nyako midwaro to onego bed ni ok kung keti e ong'ala mambele weche mag math mano family no from the beginning en family madwa chako nang'o to kata kwa sipod wasiki weche mag math iramu gi nyako for the first time to udhi kata mane outing to kuchopo kacho siepna to chieng' mokwongo no kende osemer tak thing ito koro mano nyako bila mane iromo kod odiochieng' mokwongo ma mae ng'eye mae be midwa ni ng'en to ka en oko to en ng'ama chal nade tema koro osemer ma ine ma koro itae kende dembe idwoke kata e gari mane ubiro godo mondo mi oyud kwe makende kidwoke dala ok en gima ber nyathi ma nyako kidwa ni iyud tudruok makende gi joma gi ng'at minyalo dak godo wagoluru weche mag math kata mag mer scenes mokwongo mag tudruok marwa gi joma chuo wawe weche mag kongo wadonje weche mag pesa irado gi nyako kawuono modem kiswerado gi nyako to uwuoyo di chieng' mokwongo mar ariyo chieng' mar adek ochako koni problem gete to baby gas orumo rent olorna dhot nyathi oriemb sikul pod ung'iya kokuromo ipani ma be nyalo kelo tungni e yore mag keny we moda nyisi gimoro achiel Brian ma ji ok ong'eyo nyako momiluor mogik ngima wa kata kaluo wakani endi en nyako ma Kiswahili wacho ni ojitegemea nyako ma is independent onyalo timo gige makata ng'ama dichuo ok odonje kata odonje to nyalo timo gige mano nyako man gi respect kamoro amora modhiye iwinjo ka en nyako minyalo paki kendo inyalo wach ni en gi chia moro kuom kata chuo mang'eny bendo luore kata chuo oluore ibiro ka jok mabiro approach kata jok mabiro dwaro mondo mi obed kode twak e weche mag keny gin jok moko mochomo yo nikech en nyako manyalo chung kende kata bed ni kata bed ni pes dichuo onge mano number 1 gima chuo oluor ahinya kawuono machanda wa ahinya we anyisi ma bende osemiyo rowerewa makawuono oywa ng'ich ne weche mag keny en weche mag keto budget mbele samoro moro mineno ng'at madichuo en nade makawuono ineno ng'at madichuo for the first time to inisana in chalo mana ng'amo neno ATM moseminya ka pin omi kad gi pin wuotho idwa inene mana ka ng'at monego beni wuodho gik moko kuome adieri makende osiepna magi mosekelo luoro kuom joma chuo magi ringo koro giringo responsibility mapoko bet iwinjo ing'eni gima chando rowere kawuono en ni ji ok dwa bedo ji ok dwa commit
to weche mag marriage. That commitment e gima ji oluoro kabisa, nikech the moment mang isekawo nyar ng'ato miketo modonjo ngimani, ng'eni onge gimoro mibiro timo ka ok ibet piny mutimo nade uwe ji ariyo. To mano gima kawuono dhano ringo. Omiyo kisekawo ng'ato miketo e okang' moro ma en kinene tineno mana wuon pesa kata ineno pesa, gini endi oseinyo joma chuo kabisa kata rowere magombo mondo mi odonj ang'o e keny, nikech kinene to in idwa mana ni mondo mitim nade iwuodh kuome, to en owuon odwaro ng'at ma onyalo dak godo. Matende ni pesa is one of the major reasons make gamophobia and the fear of commitment marriage. The fear of commitment, exactly. Yeah. Koro pesa ni kum joma nyiri is the major reason. O contribute maduong' ene ong'ala mbele ahinya magoyo chuny joma chuo kum joma nyiri. Kik wadar kanyo, gima chanda en ya. Ibiro gi nyathi manyako nyadendi e magawa. To obiro kende. Dakika monu kani. Komiti osebiro gi komiti kendo komiti nyaka kore nyiepnegi. Ma kiwuok ka to gimoro 50,000 osesoe. Ipane mabe nyako ma nyalo rito dak adier. We nyisi gimoro Brian. Chieng' moro awacho wach moro nosipna moro. Nyi openja ni to modem ing'ama nade wach ni obire pachi nang'o. Nanyise ni chieng' moro aromo gi nyako moro. To mana kaka en ng'ama ng'eyo, onge osip moro e kinda kode. To mana kaka en ng'ama ng'eyo to uromo kode kama ok ujabete ga pile. Inyalo wacho kata for example idhi kata mana e boma mar Kisumo kanieni. To ibet kamoro to piyo ineno ng'at moro ming'eyo. Nikech ing'eye to gi nature marwa joma chuo, we are created to treat ladies. One naturally one jok ma kineno ng'ama nyako to onego bed ni imiye special treatment moro kata onge gimoro e kindi kode. Emomiyo kidonje mtoka tidhi yiro ka kom moro ni nono, udhi Nairobi se book shuttle. Kom moro ni nono to ng'ama dichuo biro koting'o bag gine to iyo kitiko iko na mutu ikaw bag niketo kanyo ilewo kanya dende to donjo tiwinjo kinse ne iko free iko lo ne back nyalo bet tende nango ng'ama dichuo olos ne ng'ama nyadendi iwinjo ng'ama nyadendi bende olos ne ng'ama dichuo. Omiyo gigi gin gik mokariyo mokinyal pogo. Koro inyalo luongo nyathi manyako ni bi mondo mi ibil gimoro iwinjo to dakika miluonge godo ni en oseka advantage no yudo ng'at moro mwatim mwanyalo madho makoro en ng'ama nyalo gone kata osiep ne moro simo ni ng'en ne wan go osiep na moro be awegi mana ka gichungo kacha ting'e wa joma chuo oluoro wich kuot dichuo ma jaluo mang'eyo oluoro wich kuot mako owinjo ni we osiep moro manyako oko to onyise ni just bring them in yeah, you know, call her you know gik moko machalo kamage jaluo en ng'ama janyadhi gi kisungu bi ng'eni ok tinelewe odhi luongi to ruaki koseruaki to kobi ka tim biro tido ka en mana kaka iwacho jakom ni jagoro ni jakeno ni member bende nitiere with intention ni gidwa madi gidi akia kuma ne nyithindo manyiri oaye godo ineno to I always wacho ni the moment ma nyathi manyako obet gi paro moro ni odwa no cham ng'ato osiepna you will never get your blessings in this world. We anyisi even the Bible wacho maber ni blessed is the hand that giveth than the one that receiveth. But nyiwa osebedo kod ngima moro ma gidwaro ni gin ka gineno ng'ama dicho to en wuodho kuome kao osiepna kata ebed mana ni in a process mar manyo kibarua ni moro ibiro manyo to kibiyudo nikech ang'owa oseketi e jok ma cannot receive the blessing oken kuo en kind of nikech apenjinia en piny mane ma in kineno wadutino maka en ng'ama onego bed ni nyiedho ineno en piny mane ma kineno wadutino maka ng'a en ng'at monego bed ni kawo bajedi te iwinjo koro gik machalo kamagi osemiyo jowa manyiri okoso kata mana thuolo moko kuonde moko nikech ok gin ikore mar bedo ng'ala mambele mar kawo tingi giwegi. Ipana ang'o makelo gini kuom joma nyiri gi Victor samoro bende jonyuol notimo patgi ipani ang'o makelo weche kuom joma nyiri momiyo gichalo mana gichalo jonyiedho kind of. We awacha ni enena ngima moro ma wanyalo wacho ni en kind of laziness. Ngoyo moro kata yom moro mosebedo e ngima ma nyathi manyako ok dwa timo gimoro ki en owuon. Oneno ni ng'ama wuoyi monego kata ng'ama dichuo monego bende timone. Yes, no wach ni gin chwech mang'ao. To bedo gi chwech mang'ao ok onyiso ne ging'ol ok ginyal timo gik moko. Iwinjo. Gintie gik ma ginyalo timo mang'eny. Kawuono kidhi kata nyathi manyako inyise ni ane ne kare nikech waseng'iyo kodi we mondo mi
ni kare anyalo kata mana yawo ni ohala moro inyalo timo to pin atimo ohala an atimo ohala aus mtumba kata an aus soda wuth gi soda ineno gik moko bilago omiyo en ngoyo moro mosedhi odonjo ni nyithindo manyiri magi dak ka ging'e ni pesa onego beni akum joma chuo kata nade ka duogo ni magino osedhi modonjo rembgi omiyo nyathi manyako mariek ma wiye lew onego beni oseng'iyo kaka nyalo chung ki en owuon mondo mi oyud respect mo deserve mondo mi oyud the kind of a man monyalo gombo e kit ngima kipenjo gi kawuono ni to in dichuo mane mi gombo obro nyisi in fact obro nyisi an angel the character mo bro describe ni ibro mana neno malaika to en owuon pok olosore malaika manyako mondo mi malaika ma dichuo timrade oyude iwinjo koro opango gir tol dak and amsa mane gi gari tol dak and amsa miwinjo chane iseni mago ji mopogore tol no en ng'ata mochielo yore en ng'ata chiel dak en ng'ata chiel yore and sam be ng'ata financially stable pok no bedo and sam mago ji ang'wen mopogore koro mago gin achiel kuom gik ma nyalo chando ji ahinya kata nyithindo manyiri e weche ma nyalo keto e weche mag keny. Okay, wach ma be ago mondo walosi en ng'eyo background mar ng'ato. Irado nyathi manyako Nairobi kata mana Kisumu e boma. To nyathi manyako ni ing'iyo gore ni kinde momoko. She doesn't care kumia in as much as in gi pesa mano kendo rome. Koro chieng' moro let's say ni samoro icho wuok e harakati gi. Nyathi wuoyo ringo. Kako dwa tres dala gi nyathine ni onge ng'ato penje ni to wudi wuon gi jakanye okia mobete Brian jaluo aching ong'eyo kaka weche mag keny ne chalo. Number 1 nyaka ikungi ng'i gi nyako ming'eni to nyako ni en nyako bila man to be en nyako e kido madwaro. Kiseng'eyo nyako ni endi gima duong' kata nyako koseng'eyo wuoyi the next thing monego beni follow en to wuoyi ni endi oja kanye to anyuola ne is composed of ng'awa gi background ne chalo nade kapok ing'iyo financial status mare kapok ing'iyo tich motiyo kapok ing'iyo what he drives iwinjo gik matero nyiri crazy ong'iyo gik gari ma wuoyi riembo kapok ong'eyo dala gi wuoyi kata kuma wuoyi timrade ma is very important nyaka ing'e ng'at midwa ng'iyo godo one person mubro bedo godo e room achiel ubro dakore ka undiere kata nyathi pok obeti iwinjo manyaka ing'e background mare samoro kata kidhi chien kucho tinyalo yudo ka en ng'at moro ma kata kor gweng' ok dware nyaka chief noseng'ado kare ni en ok en achiel kodwa nikech timbege to kidomo kode e boma tiyudo kong'uolore jakam ne mana paka moro mosegado chak mayom moywere mayom ineno koro gik moko bilagi gin gik ma muhimu ahinya e keny kata e bedo e tudruok manyalo kelo keny. Imbe kitangi gi wuoyi ma sasa mudo rado kode to warado hotel ni warado hotel warado kama ode pok no siemo ni ode okidhiye ikia thurgi ikia kata mana wat ne mora in gi minge nyaka nying mo iluongo boyfriend ni Jonte ni mimi boy wangu najua anaitwa Jonte moro nyecha winjo kaluongo ni bae en bae koso moro be awinjo ni be moro be moro bae moro bu gik moko bila ya ipenji to bu ni tango nyinge maril tingeni kia nyinge maril ikia ne kia bebna ngani en nyathi nyaka karamo nge ngani endi luongani gi nyinge makata ka baba wuo penji ni ata wima intiere goni oja kanye ne anto baba wima antiere goni oja kagan dot maka gigo nyaki ng'e nikech mago bende emane kelo weche moko mag ji ok nywandre e keny meyudo kata idhi kepo kama kata owadgi wuonu matin bende okepe me kawo ng'ama iluongo ni mama iwinjo koro gik moko bila gi ng'eyo background very important ng'e ng'ato kawuono inyalo winjo ni nyako moro no yudi e room moro kode to nyako ni kitimo nonro ne tiyudo ni osebedo winyo osenenego mang'eny ahinya to gima lich ni wuoyi mosenenego mang'eny ahinya kata en owuon ok onyal wacho ni ng'ane jakanye to giwuotho kode to ok onyal wacho ni ng'ane jakanye oting'o ichne to ok onyal wacho ni ng'ane jakanye ing'e ni nitie gik moko adieri ma kaka dhano nyaka in iwuon ing'i ngimani mokwongo jogo kamera adwaro mondo mi awach ne joma nyiri wabedru jok molony ngima kawuono osebedo ngima moting'ore gi weche mang'eny nitiere gik mang'eny ma watimo ma ok wewa wabede ong'ala ma mbele mag yudo gik mabeyo monego watimo nade wayudo e ngima en gimoro kaka keny en gima idonje mibiro beti ma nyaka thoe matino nade nyaka thoe magolwe iwinjo Victor penjo wach mogik mondo mi chenro ni watieki ng'ama dichuo mosekendo nyalo bedo jadoo
to onge kuma chika apano yiene ng'at mapoko kendo bedo jado. Likewise to joma nyiri. Ng'ama nyako ok oyiene bedo jado be no se kende kata poko kende. Iyudo ka nyithindo manyiri gi test waters. Gilemo ni akabet tan ka anyalo nime. Gi test waters. Ma seche moko pango chuo ka geche madhi miuru. Adiri makende nyocha awache kata mana ne joma chuo apenji niya bogi mipango ni to marango kidwa kendo to bogi mipango mitudo siana ne chakre coach 1 to coach 25 en marango idwa ango midwaro iwinjo jogi eki isebet kodgi jogi eki seriwori goro te jogi eki isechamo te jogi eki surely oketi a state of confusion ili uon ikiata gimidwaro an gima ng'eyo ni the word do apply kama mkendo osebeti mantiere dhako to kel dhako machielo mondo mi odagi e dala ni endi kata e anyuola ni endi mane wacho ni ng'ane jado to onge kaka inyalo bedo jado kapok ikendo onge kaka inyalo bedo jado kapok okendi gima kelo machalo kama happy bear nye yudo wuoyi madak to en dak sorry ogi finance moro matin e lwete but ok en handsome tol to be podong tol be ok en tol orucha yudo matol onge pesa lwete ti nyalo wuotho kod en wi minyalo sieme kindi ji winjo otingo kindi kore othir kamulo mar kunyo rabuon iwinjo ipenjori ni mano bende entire kanyo machielo iyudo koro jogi te characters gi te ineno tall dark handsome financially stable god fearing gine kani ok inyalo dukum ngata chiel koro iyudo spread gi kuom joma chuo gi duto te mamoro god fearing kodwaro weche mag spiritual wach moro diye owinjo kodwaro ni mondo jiwe to nitie modhi ire kodwaro weche mag rent chande gaso rumo kiango entire financially stable kodwaro sama kodwaro dhi oko makoro nyalo wuotho gi ng'ato makoro sungo minyalo gogo picha tikelo ne ji e wang buk kuonde gi eki en tiere gi ng'ate chande mano misungo mano mikele iwinjo kodwaro minyalo ter ne jonyuol dala ng'at moro makoro ng'at ma decent weche ne bede tin male ng'ano be decent ok yude en tiere mana mondo nyise dala ipako kaka anyango nyaro yudo wuoyi man kare kabisa iwinjo gik makamano iwinjo koro en gima rach ahinya ka nyako bed nyako ma focus ng'e gima idwaro kidwaro wuoyi iwacho nini idwaro wuoyi ma ichwiri nyako manyadunde iwacho ni idwa kiko kodhi iyude wuoyi moro modongo maber we ka weche mang'eny chak iluor go wuoyi ni ga bed finance gin gik mabiro kawuono nyalo bet ma onge omiyo bende seche moko ng'ani pod onge mana finance nikech pok oyudo the right partner magi nyalo loso go mondo ni mondo mi obi koro iwinjo if you want to be treated like a queen make your man to be a king first iwinjo kidwa ni mondo mi bed queen e ngima ng'ani endi kuongi bedi e ng'ani nyalo bedo king kamoro amora ma entiere by timo nang'o miye luor mowinjore gi timo gik moko e yo makare seche duto nyoro ne wan gi separate kind bende separate nyo wacho ni mondo mi idako dhi makare e kind dhako gi dichuo ng'ama dhako nyaka bed ni chiwo luor moromo e yot bed ni chuore nigi ng'ol moro amora bed ni chuore chalo nade nyaka bed ni chiwo to ng'ama dichuo tiji maduong' en hero kata chal nade her iwinjo and most of my references tero ga muma wacho maber ni men to love their wives iwinjo while on the wife side they are to submit ineno beda submissive enough timyati mang'ani gik mowinjore kod chenro kaka ng'ama dhako iwinjo to era bira to era mineno ni gi submission bende gin gik mokariyo machal mapogo te emo miwinjo ka joma mine yudo ka seche mang'eny gik lema no wada chwora ni ahero wada chwora ni adiri makende gimotimo no ok en ero chwore but en na submissive enough magi mora mora ma dichuo ne dwaro kata gimora mora manyalo moro chuny ng'ane emotimo rade otimo ta penji kitimo ne dichuo gima chalo kama da ng'amo no ng'ani eri owuotho kaka imbe opari kata ka owuok oko kucho chondo siepna moro no mora chieng' moro ka wabudho kamoro to ja use ginene lewni matindo gi obiro ng'ato uso lewni matindo to aneno ko chukore to okaw to siepne moro ng'ie to meri ng'anade magi be gik ma ine ming'iewo ok mi dhako pesa odhi ong'iewo go gik to nyise ni winjo dhako mang'iewo ne gini ni is my wife ma chiega ok en girlfriend na iwinjo omiyo ang'iewo gi chir ka ng'eyo ng'ama dhi timran ng'ama dhi rwako koro ok en gimoro matimo ka an gi wich kuot iwinjo omiyo gin gik matimore mana ka part side machielo cha ochiwo gimowinjore ne part makoni endi
to ngima dhi makare. Weche ne mogik igogo oriti mondo watieki. Erokamano nyikwara Mogi Ajwang', en thuolo machielo kendo ma wanyisi ni adieri makende ni nitiere gik ma nyaka to watim mondo mi wayud gik mabeyo. Gima ber biro kokalo kuom nengo. Gimoro amora mayot kata mabiro mayot ok en giman kare. Kiyudo nyako ma ena ma kawuono aromogo to kawuono to rucha to seriuru kode kata rucha en mana ng'ama osedonjo, bedane gi paro nyadiriyo. Be en nyako midwaro? In iwuon nyaka ing'e nyako mitimo nade? Midwaro. To in iwuon nyaka ing'e gik midwaro kuom ang'owa? Kuom nyako. Dhi konyi e weche mag yiero kendo dhi konyi e weche mag yudo the right partner minyalo dak godo e ngimani. Kaka pile wagoyo ni erokamano kuom bedo kodwa nyaka nwachak chenro ni nyaka koro wagike nyal giko mare. Iluonga nyamune Brian kata Mwalimu Kalisto Holorius Kari Machogo, ne wan kod Modem ma bende ne temo yango nwa weche kaka jomatindo manyiro nego beni daka giro gombo ni mondo giro joma nyalo kaogi. Weche makare bed kod wakanyo odichieng' mano makiny ka kinyo bedo gi chenro machielo. Iluonga nyamune Brian to mane en Aviko Modem, Aviko the designer.